Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu matecheno ni en Andruth Otieno kendo ga morna mar bedo kodi odiechieng. Amor mokalo ni wenda osechopo e studio agomio gi thuolo gi nyiswa ni nying gi nga gin jokanye kata nyikanye gilony kata ngomo mio gintiere studio odiechieng ma kawuono kaito wadonje twak achiel. Abo chako kod nyadendi mabo nyisa nyinge machiegni e Penj Laktar odiechieng ma kawuono. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Pauline Atieno, Homa Bay County. Kawuono an kae ne wach Kongo. Ne wach Kongo. Iwacho ni luongi ni? Pauline Atieno. Pauline. Amor mar bedo kodi Pauline e Penj Laktar. Machiegni e Penj Laktar odiechieng ma kawuono. An gi nyinga iluonga ni Joseph Oyugi, jadak Maringa, gisani antie ka Daktari Levi. Agombo mi monda awuogi jopiny e ngimana mar Kongo. Amor mokalo kendo ni adwani mondo mi arwake daktari marwa. Ok nwenda ahinya kata kamano Dr. Levi machiegni. Erokamano ahinya Ruth kuom luonga kawuono gi wendo ma an go kawuono e chenro mar Penj Laktar. Kawuono wan gi twak kaka isewacho ma wadwa ng'iyo godo tuono mar Kongo kata tuoche go mikelo gi tiyo marach gi Kongo. An a psychologist kendo a focus mental health kata tuoche go machando mwalongo ni dangni mag paro. To kaka wadhi gi mbele gi twak kang'eni ni wabro wacho gigo mwatimo kaka wasebedo watimo gi to amor kabendo kawuono ahinya bedo Ramogi kodi kawuono. Erokamano nya Dr. Levi kaka wacho ga pile ni waduoko erokamano makende kuom yie mondo ibi wagomba ka kotendre kod chandruoge mopogore mamako gandawa ahinya mag dangni mag paro ma kotendre kod report ma bende nyochane waneno machiegni ni wacho ni Kenya en achiel kuom pinje Afrika ma dangni mag paro ni malo mokalo. To thothne gigo makelo dangni mag paro gin gik moko kaka chandruoge mag family kaka tiyo kod kongo kod gik makamago. Mama no bende mabro kelo waito akodi chieng makawuono ma en tiyo kod kongo marach. Dr. Levi seche mowacho ni ng'ato tiyo kod kongo marach wacho ni otimango kata tiyo kode e ong'ala machal nade makoni nyalo kete kiwango kata kidieny ni otiyo kode marach. Kongo ng'ato tiyogo iwacho ni ng'ato tiyogo marach ka kongo osechako ketho ngima mar ng'ato. To ngima nitiere kidienje mopogore. Nitiere kidieny mar sikul, nitiere kidieny mar tich, nitiere kidieny ma iyudo ka ng'ato nego beni koro kawo kata mana pek mar familia mare. Kidienje nitie mopogore. Aito bende nitiere kidienje mar ngima mar ng'ato. Koro iyudo ka mondo mi wach ni ng'ato tiyo gi kongo marach king'iyo kidienje mag ngima ng'ato, obed sikul, obed tich, obed jukumu mar ot, obed ngimane wuon, iyudo ka ng'ato osechako yudo tuoche kata develop tuoche mikelo gi tiyo marach gi kongo kata mana yath moro amora mamero ji. Mane mi wawacho ni koro shida osechako betie. Manyiso ni ka en nyathi sikul iyudo ka performance mare otimore nade osechako kethre. Ka en nyathi sikul inyalo yudo kata ni class no kodhi e gande. Ka en nyathi sikul iyudo ka koro kata kochopo ka en nyathi mane college sama graduation ochopo monego beno bra graduate chande tiyudo ka koro oonge kata nyinge onge list mar jogo monego beni timango to janyuol to ngega ne nyathini dhi timango dhi e sikul. School fees inyalo bedo kimiye tiyudo ka kara school fees nyok chulega lakini nikech okelo ino king'eyo. Mano wawacho ni kongo osechako ketho kidieny mar somo mar nyathi sikul. Ka en ng'at mane gi anyuola majukumu mage mane ot kacha chande nyiewo chiemo, ng'iyo ni nyithindo dhi sikul, ng'iyo ni anyuola ne odak maber, mino to rwakre maber, iyudo ka koro pesa monego beni okete jukumu mar ot chande ok chope ot kacha chande nikech pesa go timore nade dhi ka kongo. Nyalo bedo ni ng'ato nigi tich maber mochamo pesa mang'eny sana kendo nyalo bedo no kawo responsibilities gi, lakini iyudo ka kata ka kidieny moro moka wacho en mar tich, iyudo ka gini osechako ketho nyaka tij ng'ato ma tich kacha ande odhi tich moleo kata obet ni nitie odiochienge moko odhi tich kata samoro odhi tich komer kata mana delivery mare ka tich kacha chande ka sama entie chande tiyudo ka okoti kaka dwarore kendo chako bet gi warning moko kata mana gi gwenyruok gi ng'at mondike tich kacha chande. Mano kaka kongo nyalo ketho kidieny mar tich e ngima ng'ato. E ngima ne wuon koro health mare kongo kelo tuoche mopogore
kong'o nyalo kelo gino maluongo ni liver cirrhosis kata onyalo wang'o maini mar ng'ato. Kong'o nyalo kelo tuoche mag throat cancer kata cancers mopogore opogore. Inyalo bedo gi stomach cancer, inyalo bedo gi tuono mar ich maluongo gi dho ngere ni gastritis. Koro pancreatitis bende inyalo maki. Koro iyudo ka health mari kong'o chako ketho. Aeto kong'o bende miyo ng'ato koro kaw kata mana care mar dende, ok oritre. Ng'ato were aweya ma en olil, luoko ok onyal paro ni noluok, onego en samo onego be noluokrego, ok onyal kata mana loko lewni kapo nang'o, en ng'at ma en ng'at mojuang'ore kaka iwacho no endo. Koro kanyo mineno wachako wacho ni kong'o oselokore tuo. Koro ok en aena nikech nitiere jogo madhi madho kong'o to dok e ote to gimoro amora timre maber, kata ka en nyathi sikul to mana Saturday cha iyudo ko gidhi e party moro kata gidhi e club moro gimer to Monday kochopo to ng'eyo ni onego bed ni an e class sama kama. Ka en ng'at mane to ng'eyo ni nyithindo pok odhi skul, onego bed ni achulo ang'owa, achulo school fees. Ka en ng'at mane gi jukumu mopogore opogore, otimo jukumu ne ka. To kong'o ni bende kata ka en ng'ano mamer to ok onyal dwaro ni nyithindo mane ot ofweny notimre nade. Ng'at ma kong'o osechopo e kiwango mar tuo, en kata nyithindo go nyalo ga oro kong'o mondo timre nade, mondo kelne. Dr. Levi wachere kod kidieny mokwongo ma itiatia kode to pok obedo chandruok. To koro kosebedo chandruok ko oloko kaka idak, mano koro wacho ni en tiyo marach kod kong'o. Daktari, ka wadwa ni mondo mwamul mana matin nono mapiyo piyo, thothne jomage matiyo gi marach mar kong'o thoro hinyo joma mine koso joma wuone, rawere koso jogo ma hikgi ose kwang'yo king'iyo kaka wacho ni wuone kong'o thoro hinyo kata ni jogi duoke mana ni tiyo kode kiwango mane. Aeto gino mamiyo bende ng'ato chope kiwango ma koro kong'o no bedo tuo no bende opogore kuom ng'ato gi ka ng'ato. Iyudo ka nitie jogo ma anyuola margi nitiere history mar kong'o, kata ma kwar gi moro kata mana wuon gi moro ne mer ahinya. Mano ng'ato ma samo nyuole chande, genes ma kong'o gi ginyalo bedo inherited mar tuoni. Gin gigo monyalo kalo kuom janyuol wuothe e anyuola. Koro iwinjo ka ni joka ng'ane mago gin ka jokong'o manyiso ni gino. Koro ng'at monyuole e anyuola machalo kamano ero onyalo kawo time matin kabisa mondo kong'o cha ohinye olokre tuo, mopogre gi ng'atno ma madho kong'o e anyuola no mang'owa ma onge history mar kong'o. To koro kwang'iyo in terms of mine kata jogo ma dichuo, onge ng'at ma kong'o weyo. Onge teka ni chako madhe, nitie kaka onyalo dongo e ngimani kacha moketh ngimani kabisa. Nikech kata mana kuma wantiere gi facility kuma koro Joseph nitiere no, ne bire no ero, nitie nyaka jogo mang'owa mamiyo. Ok gin chuo kende. King'iyo namba mag chuo, yes, gin malo, lakini mano luwore gi apani chuo temo tiyo gi kong'o sana mopogore gi joma miyo. Kata joma miyo chopoga kumoro e ngimane ma wawach ni oyudo mako ich donge. Nitie gigo ma daktari biro nyise ni koro in to kaka itimo ang'o, iseyudo nyathi, nego bed ni sani koro kitimo ang'o. Ok manyiso no bende otemo protect nyathi mane iye cha, to mano miyo kong'o cha ok progress to other stages. Mar adek bende manyalo miyo joma chuo tiyo kode sana en ni yudo ni mine thoro wawacho ga ni weche mag mental health gi iyudo ka joma chuo gi jo kano weche ok giero share kata ok giero ok gigo mbaka. An gi stress moro modiya taneno ni kong'o cha emanyalo timo nadi, emanyalo konya. Koro mano miyo jok machuo mang'eny coping mechanism gi dho ngere wacho ni gitemo tiyo gi kong'o e yo mar mondo mi giepuka stress kata giring chandruok. To yudo ka joma mine to gin giero go mbaka gi osiepe gi, yudo koro gin gi yo ma ginyalo gole. Koro stress manyalo mi idhi madho kong'o cha, idhi wacho mbaka go osiepni moro o mi mawaidha kae gi kae tim kama kamae, to yudo ka koro mano duoko namba cha piny. Lakini mondo mi develop tuo, ng'ata matiyo gi kong'o, obed miyo, obed ng'ama dichuo,
chances ni nyalo donjo e stage makoro waluonge ni tuo chande ni malo kendo gin girom ne ji duto. Ero kama na enya en chandruok mamako ji duto te joma mine joma wuone rawere nyaka joma dongo. Mak mana ni kuom joma chuo othoro bedo malo kotenore kod kaka joma chuo kano weche ogidwa ni ginyisi chandruok ma gintiere godo to joma mine bende wahero go mbaka to wadonje kwaya chama kod gik makamago koro konyo golo stress kata pressure. Adwa ni mondo mi aduoge kuom nyadadi. Iniwacho kata ni ibire chendo nikech chandruok mar kongo. Pimna chandruok mar kongo kaka nomaki kata kaka nodonje udi ma ochopo kama koro idwa ni mondo mi iwuogo ko mondo mi iwuo igo gi oganda mbaka. En ang'o manotimore e udi momiyo ichopo kaka wuono? Mokwongo kapok awacho mano, adwa jiwo jonyuol wedena kata mantiere ot ni gier winjo penj laktar ni. En program makonyo kende mano konya momiyo ayudo konyruok. Koro gin be gier ng'iye. An chandruok mar kongo no oinyo kijana matin. No inye nekech koro nabedo ka chulo ne fee college to okodhi kogik sa penj to kotim. Achulo fee kogik sa penj to kotim. Mano gik kamoringo moa irwa diera mobiro Nairobi ka. Koro no biro bet to winjo chenro ni emo konya. Gima duong' mabeda ngajiwo go jowetena mantiere ot ni kongo oken juok. Boken gimoloki. Oken yani gimoro ma ng'ato nyalo paro ni olok ne nyathina kongo, olok ni gine kama. En tuo. Nekech mar wuoda ni ne tuo to kendo kana tere lwet daktari tanyalo wacho no yudo konyruok. Oyudo chang. Maka mana paro no konyal gike. Ogike kendo sani koro odhi tiyo tije mano nyalo tiyo. Okinyisa ni fwenyo karango ni nyaka beni rawera kata kijana osedonje kongo nikech ipimo na kacha ni samoro ni chulo fees tini wono dhi timo penj to kotim penj. No chako madhe karango to ni fwenyo karango. To kane poki fwenye ang'o mano timore momiyo ni fwenyo ni nyaka bede ni gimoro rach. Gima notimore sama ne ntiere college mokwongo mane kama nyalo paro ni afwenye wach ni mokwongo. Oma ogochna simu adhi Siaya, ne ntie Siaya ka MTC. Adhi Siaya nigi dhaw gi kijana moro magichwore gi pala. Ochuoe en owuon. Ochuoe gi pala. Koro kano ochuoe kana nono gini mos tayudo ni ne en wach mer. Ema nokelo dhaw ni. Koro mer no odhi okelo dhaw molokore kamano. Kanye mana chako fwenye gini. Koro yudo ka jopuonjo lecturers gobodugo gochona sami dhi tim penj. Ko luonge en owuon nokia kata siamo dhoge kuma nitie. Omer, okia kata wange kama nitie kingise ni mak wangi ok no nyal ng'eyo. Kech koro jogi luonga ka ndalo dong matin abiane kaka ochal. Kaka nyathini chal. Kaka nyathina chal ka be dhi timore. Adira kata kana chopo kaka janyuol na yudo ka ok nyal timore. Ok nyal timore. Koro kanye mana chako fwenye go mokwongo tik. Manyiso ni chandruok mar kongo ni en chandruok ma okoinye jago no matiyo kode kende to inyo familia duto te nikech wacho ni kaka janyuol ka ni neno to ni wacho ni matek ma ok nyal to in bende no ma ikwe kaka janyuol. No ma yakwe nekech adira kinyalo paro pesa mise chulo te igni go to dakika mogik makoro dong 2 weeks to ngato timo final exams okonyal kata ndiko dong ma ikwe. Pod temo ka dhano emomio na chako gi dhok moro ne ajiwo ji kata jonyuol wetena mantiere oko ni mer oken gimiloko to en tuo. Giseche go samoro ne pod anyalo keto pacha ni nyathina ng'ato otimang'o oiro. Koro ne pod abiro tamaka dhano ni watima to odogi. Ochako doka watimo kamano. Kano pok gik kama ni nyalo thiedhe matuo ne changi to pok noyudo konyruok nyaka kawuono. But neg maya kuwe. Adira chulo fee ok yot. Ichul ligni adek room di nono. Ichake chul ligni adek room di nono. Mogi kama koro public colleges go time machaka tere private. Pod achulo, pod do di nono. Wamake makakanyo. Kikidhi mabor kikisudi penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu. En chandruok manyalo mako ng'ata to ponono no maki kikibed maluore momi wantiere kod chenro ni mondo mwayud kaka wakonyore. Ka waduogo to kanye kama wachako godo. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Tarika dwe mara pargario Koro wachwake tomana maber chuth The Garden Bondo
John Junior. Ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mara tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday kete manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae Kikbai, The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Royal Mabati Limited wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses manengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 6 3 8 3 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Haleluya, pak Yesu, ilungani Kristino Tieno, kataki hero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidwa ketika skisa timari, kwa mwono mari Nyasaye, bonyeza *812*784#. To parne yani, Ramogi TV, ene od jower duto te, Nyasaye ogwedhi, oting'i malo. Kwa kaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo ni tukapo nini ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet, tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja. Sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tama mondo kikadonje piem maka wuono ni to anapotere idoho Mer ko imo diori mondo ji ong'e ni inat machal. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini Ido? Ninapanga kufanyia biashara, at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu chandruok mar kongo. Dr. Levi, pimono ni en chandruok manyalo mako ng'ata. Iwinjo kako mako jonyuol, to mako nyithindo, to mako
mine en chandruok. Joseph adwa ni mondo mi abiri. Joseph idhi nade? Adhi maber. Winjo ka wasego mbaka mana matin nono kotinde kod chandruok mar kong'o. In owuon. Ni chako madho kong'o nade Joseph? To ni chake kirom nade? Kong'o achako madho 2011 ka jaigni 17. To nachake ka mar muor. Kaso achake mana ka bile matin mar mondo mi ayud mor abed gosiepe kanyakla. To kaka chake ni tadhi mos madonje college. Koro kadonje college so mago biago aduga weyo kadonjo e college. Koro adonje makali moko machielo makech. Koro mano kaluwore gi pesa kaka medo dok chien gin ba medo madhe to nitie gi money tolerance bedi malo. Matieni koro kiwango mana nyalo madho matin cha okroma. Koro kana jama chupa achiel koro adhi 2 kamano maduoga chopo ng'ama koro kong'o en gima modho ka pi. Maka yud changa bora ni en kong'o mora amadhe. Koro odhi ga inya mana kako pimino school siaya kong'o otera matek. Sa mora madadhi ting'o penj classes amis pesa kanyal bedo go. Koro nasiko mana gi jogweng. Gini gola oko mar school koro mana gi jogweng ema metho go. Kochopo sa penj ki yudi dwa no jog manitie to anaonge kanyo. Koro dogo makoro ing'iso mamwa ni ang'o miyo aonge to ji ose register ne penj. Adhi otemo machaka wuok kanyo josia omiya chance riamba mokwongo kano abiro kamera inyo office principal. Riamba madhi otemo duoka dwe mar 8 ni koro anyalo somo. Kachaka bet kanyo odhi ka penj chiegni kendo kamano. Achaka wuok nikech koro aneno no kaikore na ne penj. To asebedo mana oko kamadho koro gima ok adwa be ni adhi remo penj ni. Koro atemo mondo kik adhi. Mondo karem mondo kik be abed gi lawama moro ni itimo penj cha rem. Koro ing'e luoro no nikech jowete gi kabok ginene hospital be kako nego be ni dhi e duty pi ma ok adhi. Koro ing'e ni hospital kucho dakteche be penjo ni an ng'a. Oging'eya malong'o. Koro kong'o no dhi mohinya mapani. Mula kanyo dakteche be ni penjo ni ng'a hospital ok inyal dhi e duty. Tiende ni somo ang'o e gwenge mag Siaya? Nasomo clinical medicine and surgery. Clinical medicine and surgery. Tema kori madhe makata class ok idhi maber. Class ok adhi maber nikech kachako first year adhi maber somo ni akadha maber second year kamano. Third year second semester. Ema koro gik na koro kong'o mit. Tang'eyo dak kuonde kong'o gi kaka ing'e Siaya. Gi wachanga koro ang'e kuonde go mang'eny tang'iyo gi ji joko moloyo kaka ang'iyo gi nyithi school. Kech koro joga aneno nyithi school nyisa wach class kiang'o to kokuta yudo kong'o makoro adwaro mosedoko ngimana koro gi seche. E seche mane intiere e school ka Joseph to ineno ka jowete ni moko mane iwacho ni nuchake achake yor mor. Moko kuom gi bende nodhi adhiya kodi kamano koso thoth gi to ne gidong' e school tin magini medo chwali. Kang'iyo gi thoth gi nodhi maber. Achiel 2 moko osiepega moko 3 ema ne gini oterowa marach. Ema kane daktari wacho ni gini opogore. Luwore gi ng'ato ka ng'ato. Nitie ng'at manyalo madhe kaluwore kaka entie to madhe matho moro maber. To an korka kora gi sani ang'eni ohewa an ok anyal time gimoro amora. En gimoro ma an ohewa ok anyal kontrole ok anyal pimo kiwango nani anyalo madhe marom kama mondo koro atim kama. Koro korka kora en tuo. Nikech an odhi madhe makoro akia gimatimo. Bakia kiwango manyalo roma. Boka yiero ni en mane to en mane. Intek nido gimoro amora. Koro moko to nodhi mbele makasani ka goni simu gin gi familia gi mbele. Gin gi dhi mbele mana dong' kanyo gi jok moko mane gini en kaka tuo kuom. Joseph daher mana ni mondo mi ilernwa matin nono ni seche mane imadhe ahinya. Be nichomori gi family nitiere? Be nichomori gi mama gi nitiere? Nikech ero osegoli e school mogoli oko mar college koro keti mana e gweng' ming'e konde te mag kong'o e Siaya. Didonga dala mondo mi go gi mama ni mbaka mondo mi one kata kapo ni nitiere gimoro koso? Kwa madio ndalo kong'o keta gi miriambo mang'eny. Mamwa mokwongo nyalo para wuonde nyaka na yuda jali mondo or pesa. Mor pesa makiny kobiro Siaya anta nene to konena pondo.
oro pesa mondo mi dhi thiedha no alwar piny ga piko. Koro gino ketago kora mang'eny mok adwa romo gi jodwago nyaka nyaminone somo Rang'ala. To obiro nyaka aftam kata kolor mondo mi okalo neno to nikech ang'e no dhi yuda kan ng'ama opogore go wadgi mong'eyo cha atemo kae pogi. Koro gini odhi manyaka koro dakika mogik adhi nyaka KMTC gi jogi nomiya thuolo mang'eny bende. Kechal ni ma ne en luong mara mar bedo daktari. Adhi Bondo, josiayo miya transfer adhi Bondo. Jo Bondo chako miya transfer ka penjo kotimore adhi Kisii. Koro gina gimose koro to Kisii kae ema duga wuok abiro mkuru koro apogora gi familia. Ema donjo ma koro atemo survive kenda ka odiona bang'e to koro kaka janyuol bede ol seche mo. Ambe giduogi wa nateme kiana. Gino dhi mochopo mamoko to koro anyalo wacho kae to madhe to Nokia. Ochopo kuma nindo oko. Aninde dho varanda, apedho box, wan gi osiepe, wan koro wan street boys. Anjok mobet kanyo mano gimoro kibarua moro matin, tiyud mana mimadhi to kideo gimoro amora. Inindo oko kanyo. Akuchop madoga kwanyo nyaka gik moko gogunia wuothogo. Katu kwanyo chuma, manyi plastic, manyi karton, akwanyo kama tagolo ni jitaka e ute kadhi wito. Monda yud pes kongo, boken pesa nitimo go gimoro mali. Pes kongo tadog mana godhiambo. Wanindo oko kacha kata wabed wameth nyaka pinyeri. Nasebedo kod chenro machielo kod Dr. Levi to nowacho wakati ni nitiere gimoro ni initiation stage. Chene ni ng'ato boruaki mana matini bela ka kipimonwa nini chake kod bia kata ochopo kama koro bia chupe ariyo kromi namba ni idho chopo kama koro bia ni bichaki weyo idonje makech na winjo kidendo gini makali. Okabi dhir daktari mondo mi pim nani ranyisi mag tiyo gi kongo marache nango to Josephine bidwa nyiso e chenro ni kotende kod wuoth mise wuotho ranyisi mage maka ng'ato oneno kata kuom watne kata kuom eno wuon to nyalo chichni nyaka bedi ni koro kongo ni osebedo marach symptoms maka ng'ato neno to nyalo wacho ni gini dhi koda marach. Namba 1 en jwang'ruok mi wuogi wegi monego beni timo kaka niwe school moko ginang'o gini moko neno kaka kongo nitie tuoche makata an moko timore no an kaka no wacho nich mare gastritis mano timorega kasto iyudo ka ng'ato in kongo osebede rembi ma itetni onge giminyalo timo ka onge kongo. In gi wich bar makapok idhilo mae to onge giminyalo timo. Kasto ging'eny ne wich wil. In wil ma kawuono timo ma kinyo kipar gima ni timo. Naromo gi ng'an kata nagocho ne mamwa nyoro to anyise gimoro ta kia. In kiny kipenyi to kare ne dhi nade wiyose wil gima. Wich wil mang'eny. Kaso gi tuoche miwinjo goya satego isiko kilil ijwang'uri iweri nonge gimochuni gi gik moko paro moko nitie magalagala kochako donjoni kaka paro mar derruok toro bedo paro mar derruok to idwa ni kawo ngimani oko nikech koro ineno ni an e piny ka onge gima antiere go gima nyalo yudo kendo koro an useless jonyuol kaka asesando moromo nyathi wacha kendo ok anyal dire nikech ka dhi mbele jowetege to ok onyal ruaka koro ka iparo ni an koro makata koro atho ibet nyaka piny makata kiyudo seche moko inyalo kawo nyaka tol mibedgo koro an iritorigo idwa kawo ngimani oko kochopo ni kamano nego bed ni isechako chi kech ma koro ken gima konyi ichako lewo kaka lewo ne class lewo ne tich gin gik ma yani winjo nyaka pacho wilore jonyuol nigo okidwa kaso ng'at moro amora ma wuoyo kuomi e wachno kongono okidwa mana dui ni ma iger go makata tek ni nene gi kucho tisechaka golo gero moro ma onge tiende magero ma jokongo golo ni en ka tactic nitiere kaka ugaro goji en gimoro ni tinde ionge kanyo nitiere kaka gigaro goji gi en gimoro ni defensive kanzi temo garo ng'acha ok ibedo hostile ibedo ng'ama kech mondo mi kiko wach ni wach no donjni wach kongono in isebedo mager chuth mokidwa mana timo mang'eny kata ni madhi kasemeto anager mokadwa ng'ama okidwa wach ing'e ni idwa mulni kama kati ni osiep ni moro ng'eni osiepe ni moro to nitie ma seche moko dwaro ni yud konyruok adier tie ene makinene ni tiger nikech ng'eni en kobiro iri sateton mero yugo ni giwe kongo oyugi kia kongo niteri kama koro mane ng'ami ichako lokori ne mager ma en defense en mana gimoro miketo
En kaka wall moro mikete ok idwa ni jochop buti Joseph wamake amaka kanyo ok ang'eyo kaka saka wuono ringo ok ang'eyo ni an masana rach kata kamano wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kiki sudi. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmas leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12. Chenro mar Injili kalo biro iri. E alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Riwri kodwa kiny e penj Laktar. Wadhi bedo kod Dr. Aaron Palo mar Equity Afya Kondele. Ka opuonjo kendo leronwa matut e wi tuo mar prostate cancer. Mana e penj Laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Pio pongo pe, dano takore ne ka nindo, dano takore ni chiemo, nyathi ywak to imbe ywak to imbe ywak. Oula mapek ma okwako gwenge mag Kenya medo daro jopiny ka gwenge mag Ombaka jopiny osechako dar kendo jote skul manyamasao. Magino obuogowa kendo wan gi lit sana nikech kora wapaga ni nyithindwa gik bitieko papers mek gimodong'. Tutashika watu. Luoro mararita okwako Lego Usonga bang' jonjore nego bila mane ko piny mar KCSE school kendo weyo moro gi hinyruok. They must not only resign, they must also be prosecuted. Kweth mar Azimio dwaro ni jotend migepe David Chirchir kod Njuguna Ndung'u ogwe tao e wi ohala mar mauta ma ichich ni en mar mibadhi.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari aduoge iri matin nono. Kanye ma kochopo to nego beni ng'ato koro manyo kony. Waneno ka min Joseph ochopo kamoro nyathini ok nyal timo penj. Joseph chopo kamoro ma odar nyaka skul. Odhi koro enonge konde mag kongote, odar oninde gunia, owuotho gi gunde kokwanyo gik moko mondo mi ous oyud pesa mar kongo. Kochopo kanye monego beni ng'ato chako manyo kony. Sasa miseneno ka kongo kata mana yath moro amora mamero ji osechako inyo ngimani kata mana responsibility ma wawacho ka majukumu magi obed tich, obed sikul, nyathi sikul kaka Joseph wacho ni nochako madho kongo ko jahigni 17 mano nyathi sikul. Koro kineno ka nyathi osechopo kiwango monyalo ga donje ot kodum jaga kata mana ochako isolate ma ka un jok ma jatimo gimoro kanyakla achiel tineno ka nyathini en tinde kata chiemo ok odwar yure gi GMS ano chiemo gi GMS okawo chiembe to wuok ng'wech odhi kuchande odhi chame room ne kata kumoro ok odwar yure gi anyuola. Kineno mago signs ma kichako neno kuom nyathi to ne gimany kony. In fact kongo nigi kaka wawacho kongo kata tuo moro amora mar yedhe mamero ji gin gi stages gi mopogore opogore mapane ne waseng'iyo kanyo to nyalo bedo ni nitiere jowinjo kata jo neno ma noko neno chenro no ero to ne wang'iyo stages mana madhi auchiel. Sasa miseneno stages gi nyalo bedo ni nyathini nie stage mar 3 kata mar 4 makoro ichako neno ranyisi mag tiyo marach gi kongo. Onegi kaw atwa kapok ochopo stage mar 4 nikech okonde kino bro bet stage mar 3 kanyo nyaka giko obro mana dhi mbele kamano makoro chop kuonde makoro chako bede gi tuoche mag kongo weko kat michako tere hospital okete e ward nikech en gi gastritis kata en gi pancreatitis kata nyalo bedo ni anonge tuo mar kongo mapok aneno go ng'at ma jotuo maneno go. Koro kapok gini odhi mahinya kauru kony sama ufwenye cha kikuriti ni be ojamadhe ga mana weekend kende kata ojamadhe ga mana kata ni kongo no be omadhe ga to pod odhi skul onge gino maber ma ng'ato bro yudo kata mana in iwuone ma gino chandi onge gino maber ma kongo bro kele dendi mana gima atemo ga wacho ne oganda wa onge gino maber mabiro ma kongo bro timango en ni mer iwinjo ka in hai kata iwinjo ka masida moko miparo ka otimre nade owei lakini en gimo ma temporary nikech kinyi kichiew to shida ka ponia nyakacha koro onge kiwango manyalo wacho ni kineno ka gini ochope kiwango ma kama en sami fwenyo ni ng'ato tiyo gi marach to kaka Joseph owacho cha ibro ng'eyo ni gini osechako inyo ng'ani kata ni gini osechako tero ng'ani marach. In gi tich mitiyo Monday to Friday 8 to 5 iyudo ka warnings osebiro diriyo e wik achiel ng'ato nigi warnings kata jo puonj oriembo nyathi dala ni nyathi ni nyoyudo ka madho njaga mane kama onego be ni kawe atwa makikirit ni nyaka ine ni njaga umuocho gi nyathi ni chako ga wacho gike nono e yot kai ne kimanyo kony gi laksechego. Abro dogo iri min Joseph wayudo ga ni thoth ne kokalo kon chenro moro ne wasebedo godo kod Dr. Levi ni denial nitiere ga mana kaka ne Joseph wacho ni nitiere ogera gi jogo mantiere machiegni kode kati wacho ga ni bende ok gidwar kony nochopo nade mi convince kata mi wuoyo kod Joseph moyie mondo mi itere ir Dr. Levi kata mondo mi udhi umany kony nitimo nang'o? Kano awinjo chenro mar penj laktar kadhi mbele makao namba na bet go koro narita ni to tich adi mobiro gochona nikech bonge simu boko bedgo asenyo manyalo pongo kata suitcase doko bedgo koro nalenga tarito ni kochopo tich adi mogochona tabiro wacho kode to kana wacho kode to gima gipacha paro ni gomio no imiyo yie maduong ni ang'ise ni Dr. Levi dhi konyi ma itiek sombino mi yud tich bang' kisechango ituoni mumakino kacheng ma poko gocho na tapani gi sida mano sebed ko kali mar koro ninde baranda gangogi noromendi to ka gocho ne tok notamore no wacho mana ni ambe ngima madakeni oseula kanyalo yudo konyruok kanyo to ber tera koro ok notamore. Joseph kane mamo nyisi ni odwani mondo mi iyud kony owacho ni no kitamuri ni yie pio ni kechango ni kech thoth ne oganda tamorega gitamorega ni oyo gini ok nyora ni yie pio ni kechango
Gimo me ona yi. Ngimano mana dake no no ko romi to gi streets kuru kwa njenga ng'eyo kako charo jok mi yuda kotho kata okinyi minyalo kwanya kotho mani ntiere go to kinyi ka piny oru tiyudo ka onge ntie kanyo no tho to gin mana jok mowuotho go kwa manyo gik moko ma ikwanye tero kama to wach kwanyo gik moko miting'o gunia boko lera ahinya gini mede nyaka gikuo nikech sami ting'o gunia cha to gimora mora miyudo mineno ka nyalo konyi en idware kuna neno ni ngimani dhi doa ka e kuo to kong'o ni be onge gima konya mama acha ni kuchen gi ngimani nyamino ma jalubanga ni sani ero koro otieko makata graduation ne noluonga to kadhi nikech an kana nenora kata denda secheko an ng'at mok nyal bedo ni an aya e family no koro an adhi kelo wich kuot onge tiende kata dhi koro nyamino ni ose graduate an poka graduate una nyithindo ariyo an poka graduate to ngima madake ni kai onge kaso gi chieng' mora paro yudo ka dhi pipe wating'o gonia kadha dhi nyaka pipe ni kanye pipeline koro pipeline ka dhi kama pharmacy makanyo ma yudo machiegni miuse jaklasa maringo mabolo gunia madok koro acho ni ngima mar wich kuot marepa ji iringo milal pondo koro ngima ni abro dake nyaka karang tema ka dawinjo wach ma to ngisa ni gin kateri kama to bang'e wadhi neno kaka inyalo dhi mbele mar gima na penje en pesa no ibro yie chulo nikech an kad korka korana ka onyo osetemo mang'eny osechulo pesa mang'eny molo kaka janyuol de tigo kuom nyathini to ngisa mani bora ni yiedhi koro chandruok ema noroma machopo kamoro ma ng'ato nyalo olgo acha ni point mano kang'eyo Joseph ni samoro ni nyalo wuotho gi osiepeni ukwenyo kodgi to kuchiwo kiji tido kamoro ng'ato notho kotendo kata kod complications daktari ma samoro mag ninde koyo makoso chiemo makare mag madho kong'o ahinya samoro kata okwanyo gimoro mar ng'ato to goye gik mane kwanye so guna mwacho ni nyalo kete kuogo kana samoro ikwanyo mar ng'ato to neni to goyi nito hapa nikapoka dhi nyime gi chenro ni min Joseph adwa ni mondo mi puoch gi pak makende kenda kwayo mine duto te jonyuol duto te mantiere oko kani ng'ato kik chunye tho kik chunye jogi kawe ranyisi kuom min Joseph Nyase omed gwedhi Nyase otimni maber daktari Joseph ni kanye kano chopo iri ni timo ni analysis ni pime mineno ni ka ai kama entiere no biro ka ne level mane to sani entiere kar kanye kapok aduoko penjo no kapok uyo wil to kendo kapok seche wa rumo adwa wacho gimi dwa wacho ne mama Joseph no tadwa nyiso jonyuol tuo ni kaka min Joseph osewacho ni en tuo cha wasepuonje moseng'eyo Joseph no wasepuonjo moseng'e ni en ang'owa en tuo nitiere wich kuot moro ma jonyuol ni godo komakore gi tuo mar kong'o kata gi tuo moro amora mar kong'o kendo gitemo pando nikech nitiere gino maluonga ni reputation idwa ni mondo ranyisi mari e gweng' kacha chanda kata mane family kata mane anyuola onere ni in okin gi nyathi ma gine gi shida machalo kama koro denial ni ok en ga mana mar ng'at matiyo gi kong'o cha onyalo bedo nyaka gi janyuol kata mana kata family sama giwacho ga ni ng'ato biro thieth abiro ka pile tawacho ni an laktar molonye wechego mag dangri mag tuoche mag dangri mar paro nitiere stigma moro mantiere kolure gi tuoche gi akweda ma ka ng'ato winjo ni adhi neno Dr. Levi to ng'ato penje ni to kwan wiwei iwinjo gijaneko agero ni sama obet kane uwinjo ka Joseph wuoyo onge neko moro amora mana ng'owa man kuomi lakini sama iwinjo ko wacho ni sama ne en addiction kata sama ne en tuo mar kong'o chande kiwinjo lifestyle mare kaka wacho ni nobet no to en ng'at ma kiromo godo ti wacho ni ma ang'owa ma janeko koro gini en tuo mithiedho to chango wawe uru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato ni ji bro wacho ang'o ng'ato apani min Joseph nyalo wacho ka bende mano gimo osetimre nadi mosepitiae nikech dala kum kuonde mwadake ka bende nitie jok ma wuoyo magi wuoyo marach ewi anyuola ma nyalo bedo ni ng'ato nigi nyathi ma kata manigi tuo moro mar dangni mar paro kata ena tuo mar tiyo marach gi yedhe mang'owa mamero ji to watemo pando ni penjo ni ng'ato ni machano dhiga e rehab machano dhiga e mental hospital moro iyudo ka gino kelo luoro moro kuom anyuola mondo mi gi seek help koro kabro duoko penjo mari kuom Joseph kanobiro
Joseph an no kang'eyo anyuola ne kaka min gi nogocho kaka jachiwo namba to min gi ogocho to nyisa kijana mare kama Joseph na kawe town kai ya to na kawe mane state miwinjo ka wacho ni ne ntieno mabedi ne bed nitie picha moro mane wago e chieng'no to yie te wanyiso ji kae de uneno gima watemo wacho sani ongima sani ongima kendo ng'at manene ok nyal ng'eyo anaseneno gi mang'eny koro anyalo understand be ok nyal buoga ni en lakini ng'at manoneno Joseph chieng' mogik mana kawe mano Januari higa mwachakoni to kod ng'at mabro ka ng'ano nene kawuono ok nyal ng'eyo ni mano be nyalo kata mana kalre wang'ayo mok ging'eyo ni mano ng'awa ni mano Joseph to mano manyiso ne wayudo Joseph e stage mogik mar addiction substance use disorder kata alcohol use disorder mwasebedo ga kwa wacho kai manyiso ni kong'o osedonjo kuomi makoro obedo tuo makoro nitie tuoche ma osekale apani osedhi hospital nikech en gi tuo moro mokel ga ng'owa gi kong'o school notimore nade ne tuo ketho anyuola mare relationship mare wacho kende iwinjo ko wacho ni en nochopo kuma koro kata owuondo min onyalo timo gimoro amora mondo oyud ng'owa oyud pesa momadho gang'o momadho kong'o mano onge stage moro ma ng'ato stage ma koro mano luwo mano en mana tho onge gimoro modong' kanyo ero stage no ka ng'ato osechope gima nyalo konyo ng'ato en kony ni biro gi yore mopogore opogore kobiro nitie treatment mwabro kete mar stage mokwongo mar treatment wabro medo kanyo nyaka gi lemo kendo abro wacho gimoro e lemo kanyo nitiere thieth to nitie changruok iwacho ga ni doctors we treat God heals Nyasaye ma heal wayie kendo wabende wa embrace lemo lakini nitiere physical symptoms ma lemo ok nyal timre nadi ok nyal take care of to maka e symptoms mwa take care of to amiye puonj to wakete iye kacha chande ma wang'eno ok nyal timre nadi ok onyal yudo kong'o to puonj no kimiye over time tiyudo ka koro en wawacho ni treatment mare timore tuo mar kong'o ok thiedh ng'ato tiwacho ni koro thieth otimre nadi orumo en gino ma continuous ma kata wan kod kaeni next year pod kama obro bete pod wabro dwarore ga ni mondo wabed gi sessions moko mwatimo kode kwang'iyo progress mare nitie gino maluongo ni follow up kata aftercare sami segolo ng'ate treatment chande kaka iwinjo ka min wacho ni nyise ni obro bet kacha moyud tich eka gima nomiye nojiwe mijing'o mar timang'o mar biro koro mago bende nitie challenges go eko mantie iyudo ka idleness ng'ato kaka koro skunde maybe kong'o noketho ma koro skul notimre nade nokethre koro obedo hopeless ma suicidal thoughts kande bire obedo hopeless nikech oneno ka ok onyal yudo tich to en ng'at maduong' ma ike dhi mbele koro kata ka oyudo nyadendine moro modak go to bro pidhe nade koro maka gik mamedo mana miyo ng'ato bedo hopeless to watemo matek wabende kaka institution ni watemo kuma wanyalo chande wakony gi yo mwanyalo kantie kaka wanyalo place jogi kumoro ma ginyalo yudo tich wabro timo nade wabro konyo to mano koluwore gi support bende ma jonyuol bende timo thuole mumaya wang'a nawacho ni akia kaka saa ringo odiechieng' ma kawuono Joseph ifeel ni ntiere lokruok e kit ngimani ifeel ni isego okang' to ponono ni iwinjo kamano intiere kod geno mane kata paro mane to kaka isetieko magi duto te gisani kama sechope kaka Dr. Levi wachono an ng'ama oseyudo tich modong' mana gi ndalo matin tadhi e tijano congratulations congratulations adong' mana rito mondo mi adhi ati tija e piny mar Qatar kocha ma gimoro amora osedhi makare en mana tikete mwarito mondo mi adhi achak tich kanyo koro korka koranya wacho ni lokruok osebedo mang'eny tie gik moko ma seche moko e kong'o wakawo ni ng'ato timonwa marach wakete chuny iluongo ni resentment an chona kane madhe gi nyamino gin jok mok dwara to kaluwore gi puonj mabeto go kucho aduoga neno ni an kare mana jamakosa to gigi te kibedo piny ipach iduogi neno kare an be mathago jogi an masando jogi nono koro korka an gisani gi puonj momiya kuro lokruok nitie kendo mang'eny agombo mana jiwo vijende wetena man be nigi shida machal kama gi jonyuol mantie
mantie gi nyithindo machal kan gimani kuom Dr. Levi konyo ji yore mang'eny. Erokamano. Kendo kare facility kacha aneno ka gik moko medo dhi mang'eny manyalo biro. Sani kata kachkor kapur be nitie. Upuro? Wapuro kata gwen wapidho. Apa ni mani bro nyisa odiechieng' machielo. Nyaka gwen upidho. Dr. Levi mano ne pok inyisa e penj laktar ka. Wabro go mbaka. Food sustainability. Erokamano. Min Joseph, wach mogik minyalo weyo wagodo. Wach mogik manyalo jiwo go jonyuol gi ji te maneno wasani ni mer ok gimoloki. Be ok en gimo on, en tuo. Ka nyathini nigi shida kabila no, many daktari kama nyalo konye. Ano ko nyathina ya neno. Erokamano. Erokamano. Kendo yudne tich kendo dhi e pinje ma oko visa morito kaka wacho mtiket. Erokamano ahinya. Daktari thuolo semayo wawang'wa kaka dakika origo odiechieng' makawuono akia. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi oneno chenro ni nyalo yudi kanye? Ibro go simu namba 2, namba mokwongo 07 588 10 230 232. Mano 07 588 10 232. Namba mar 2 minyalo goyo en 07 15 ochiko adek abirio adek abich adek. 07 15 937353. Mano kigoyo ibro yudo office kendo ibro wuoyo koda. Ibro lalri gi jogo manyalo tudi koda. Namba mokwongo 07 588 10 232. Go namba go wabro tudore kendo wabro neno kaka wanyalo konyre. Erokamano nya Dr. Levi. Erokamano kuom kawo gathuli bire penj laktar mondo mi konyo oganda wa. Erokamano. Mana kaka min Joseph owacho ni konyruok nitiere, ok en juok, ok en gimolok ne ng'ato. Daktari nowacho ni kong'o nyalo biro e yore mopogore opogore. Joseph opimonwa kacha ni nobila bila matin. Daktari pimonwa kacha ni onyalo ringe nyaka nyuola. Penj laktar, penj laktar, penj laktar, chenro manyiso wede ni anyuola ni kachiel kod osiepeni mondo mi ginega. Ne jogo picha mawa erokamano makende, ne director na Lindsay erokamano mathoth, ne producer na Papecho Okoth, asante sana nyaka kendo odiechieng' machielo. An Ruth Otieno, ngima en mwandu. Thank you so much.